Kaunti ma Isiolo Nyakwar Mgejwang' nitiere moko kuom rowere ma bende nagoyo koko e kinde ma bende noloso gi jopiny. Naneno ka rowere maromo 50 ne omaki. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka nowegi thuolo. 49 kuomgi nowe thuolo. Iwacho ni unconditionally nowegi aweya thuolo. Mano be thor wach ma okinyi ma kawuono noket e gazet mano mar Daily Nation. Kineno e wang' jowi mari kanyo, ineno kanyo agony for youth after Ruto's visit. Ineno kanyo ka koro iseyogi ni ne gimer kendo they were disorderly. Kata kamano ne giyie gi ketho ma kamano, nowegi nono. En mana ni achiel ema naneno kowe gi rambun mano mar siling 5,000. Iwacho ni notemo geng'o motorcade mano mar jatend piny. Mano dhi wach ang'o? Ing'eyo polis ma Kenya nyaka bed joma riek. Seche moko be kiloso charge sheet, los charge sheet ma ing'e ni reflect kamoro. Oganda ni kuom history mang'eyo gi madh kong'o. Koro ne gimer gang'o? Iwinjo Sharon? An nitie gik moko ma polise ma Kenya kata jatend piny onego ng'e ni en gi askache maricho kabisa. Yes. Gin askache ma ohero wuondre ni gitiyo wang'e to gima gitiyo to onge. If they could not listen to this kapok jatend piny odhi mondo gi advise jatend piny on how to harmonize his speech. Why ang'o miyo jatend piny yie mondo koro mak nyithindo gi? Jatend piny ong'e ni en gi joma richo e sirkal kae. Which has just to change. Either luong jogi owuogo or nondik ne joma richo. To ndugu bende neno kata mana tipo mana dhi bed neno tipo ma kamago mag rowere ma kamago mana go ne jatend piny koko. Ok mondo wach ka en ginero mar ratiro kata ooyo. Kwachake godo nikech wang'e ni freedom to jopiny to nitiere godo mar speech. Ing'e ni jatend piny sani nyaka ng'e. For now jatend piny nyaka ncho bedo go problem. So Janice mobro make chakre nyocha wake kwe bedie kadhi nyime moving forward nyaka o expect ni pod odwa listen to what Kenyans are saying. To kodhiga ni Kenya owinj gima owacho to is on a wrong platform. Sani gima president obed gi jogego ka en go good advisors odhi kamoro kodhi listen to gima jopiny wacho. From there he will now change and become a statesman. To kodwa dhi gi policies mage, he's still getting it wrong. Ang'e ni mano dhi bedo kwa lose matut bang' yuo matin.